Hotel liet. Udah liet muka ada. Odi. Odi. Macam apa bagi cium. Kok nanya? Odi. Nyar merah. Oh. Nyara merah. Mpi watu kama da watu ni. Nyara merah. Ingine wachandre kudi. Kanye. Ha? Kanye. No. Basta mo dong dia dong keniro kan balo kan miro kan malis mi. Yo gua orang ko macam ko dia nggak usah dekat. Nyara merah doi champa la Mombasa. Kanye. Mombasa. Bisa tadi. Sama lor Lesotho ma Zanzibar. Inema luare lueti mi wachani cham chine membeni. Doni wazo. Goya nyara mera. Iki wachiboro kai. Babu ndi. Buonge. Ha? Obi lam. Ai. Agora eu ia ler pele. Pois eu lembro ga. Je poloti kani. Lemo. E chokru wak marwan wi. Man wi. Eh. Marku mera ni okoro nya. Ai. Tak no wacho na. No the gine, no the gospel chape. Marwan wi. Gospel chapel. Nene gine in Uruguay. You know, kai ngadu. Like mira mo Uruguay mara sing mo kelikai. Mani ni Uruguay le so pen kya ngano. Ni ko taw kadwa. Ni sile mantire go. Ha? Okine kana kao nya karate. Ha? Mati dalagi. Mawe mesungu turgi. Kasto jodalagi wat no. This lady is handsome. Is beautiful. Is so careful. We. And man get some lewete. Cool. Di mano di wote more. Makora. Cool. Ini mawujuka inja doge. Inja doge jajo nyakrating. Nyakono otimuna tim. Passport adi. Adi. Opado. Sana kanya di Lesotho, okanya di Uruguay, Zanzibar, koro tama no orina kamesei. Ginga. Ha? Ginga. Dong gina ne jo ndege. Kwenda lai dira kujujo. Ida kwani ni Uruguay, Lesotho. Keka kwa kita kana kugino jiwangi kama ini mane movie. Kibiro insangi mimi ngori hapo na kumita mingine ansisi kagime ndibiro kangeni na wakada star wakai. Kokonya. Akonyi nango. Yene idiguna Kenya krating. Malaki miagi. Oduna passport. Ang Tanzania my services are paid. Okati mo mana no. But I will give you 1.something million. Okay. When I land to Uruguay, I will send you. I will send you money. Konya. Angadi kuna binyabia bili Uruguay. Ini na wai. Angko ini dekat ni Uruguay. Angko dekat ni Lesotho. Angko dekat ni Tanzania. Angko kiango. Angko Cema ni wache ni nduge dong na biro mai dio ni ndika kumitene mukani ngona wabonga. Bego mai ile kita kwa muti. Kita moro ngana hivi. Ai. Ndio doga. Kape, antiora ni kiora mna dio adu kinyanya karake. Abi ni se kune menende ubonga iri mama cha wache nate. Ase ngani mungu miti yonge passport go kwa kana chial no ni kwa fake. Koro. Quiero kimia pesa. Quiero kikimia. Adi kidoga nono, adi akete. Quiero kikiora. Koro okidwa milioni. Okadua. Okidwa milioni. Okadua.
Nyaromera kilo milioni. Okadwa mia kata mana mia fikimia milioni mia 1000 kata 500 ken. Milioni dokimia. To apenji inya konya gi nyakra ting nang koro. Sani inya konya nang mondo ayud passport. Kairo passport. Ibo nene. Ibo uta ona chamte makuni. Mano Kiswahili manapunjara. You will see the fire. Kuni lo eno. Nyaromera konya. Abikoni. Nyako no na yudo ka en nyako maber. Wiye tek. Dogna kweri, dogna kweri ni kweki tapo no kiwinjo. Dogna kweri. Yine manyisi Mombasa maber ka land Mombasa gi containers adi ariyo. Container gi gin ga mag chiemo, mitinga lunch box to gin container mage. Nyaromera e chama mitie ka Mombasa. Sani ikweda an Asarani a man with or without or walking with aeroplane. Angkijam riambo. Angka kini bila mami selalu kamu ni gila, kini bukan bisa lukango. Angkijam riambo. Angka bila angkini ewangku, angkini budi kata mana oti yonge ko. Piang yonge ko. Manendake Mombasa. Ot mana ka biro to ambak me to chunya. Ina mo ni ot sama ni ginyisa. Mate be ot. Ha? Ot mane lo lenga ko tu ko da ot man. Hey. Mane. Yine mecha Mombasa mitie ka. Nyaromera yine mecha Mombasa. Deba buntiere. Ot mane bata kon chel se kamai. O mo ona gana kijuala. Wasunge daka mano. Okay. Wasunge dake mekeka. Nagero mekeka. Ora vivere ala insani minisa de wasi adwa kodas. Kuro dinisi. Kuro lao. Dinisi nyakra ke. Aere. Casto. Rab kongon. Rab ana wachara kabde wacho. Ko giseni odugna passport. Kadi kucho. Obo neno be. Atisa ni go kodas. Bro, choose one. Enka ni karate. Ha? Enka. Dongeno. Abi. Kuno lieto karanga de yesani. Nyaromera kuno lieto karanga de yesani. Ani bali to lo ai no dia be wana dikene into kada kudo kan. Diport mo. Ha? Diport. Wait passport sai. Ade. Malsan siba. Yo bana mira mo gato to ya misa. Malsan siba. Lai wacho na. Malsan siba. We wacho. Bebe ya. Ini mo ya. Lesotho. Ini ngamane mo nen ko bisa priambi. Kene anda no kanene ko priambi. Ini ko mama. Malsan siba. Ye Lesotho. Nyaromera konya. Abi you there? Ha? Abi you there? Konya. Manangke lur maluri ko kera mami, yung gimiati. Asai, orderly. Manangke cara maeri go. Ay! Angko. Abia wona, kena kikabi kasabia wona gichigeni. Abia wadoletu. Waro de nyakat ngolo woi malongo sana kitimora. Nyakarate. Hey, Ango. Ango mimi ngani malishikamana. Kaka paki majabe malichi ni ba Lesotho poko paki kan. Ewe wa Lesotho ni so. Ni paki usago to ni. Tibongo na. Lesotho. Jama no senino ko kabono jubani. Ko bugo. Yani ni ngama naka ken. Anda ndaka. Tana daka take. Mattress bung mabojoga. Oko chestai. Ni mapokimia paki. Nina somiga. Pokimia paki. Ago gatangisi. Kabisa. Dona kato nodi dok ma osto na mafai. Poka ilado. Akandi we say handsome ginika tuni kumite. Adier. Dange lokiana. Hey, dena kachindisi. Poka diklad wagino amaro wax. Oro kiti glad. Mama wax. Anyisi ni gini ojoga janyaka. To kinyise outside ne yenje. Outside. Gwesi andang ato chakcho. Dange, pare ni kinemo kumana donyi mano uonda malisha. Sichege mana Apenda logo na chakusumia ngi.
Indeso nanga gondisi. Koke ane. Odong mana nyathiri ridre nyai. Radre busku. Kende mano kitimo Oho na nyaka. Yawa weche love kar ne mtigo jana. Dong ai ni rado kukul. Facebook. Hata neno uwoi. Uwoyo go picha game mzungu sijui nini to kanyo ni Lesotho kana ngodinga ka wan joma. Onge Lesotho. Mago wazuka bide project mipedhe mchele. Ojari to enyo. Kabono rito wenya. Gik mongisi ka maka belo zone. Ojari to enyo. Hey! Maye, apenyi kaka woi tingo bage toki, tingo lepu wenyo. Bago ko mano bago tingo ne mzongo. To samoro bago utingi chiemo modhi chamo kora musauchia. Impare ninga nidhicha mochimo sawo chiel, tanto ngano wega ke jot ka e. Machuno madinya ka go sime ka ona pesa moro matin manyalo chamo. Asita mo chapat goganda mawo. Chapat goganda. Donge machamo pe. Chapat goganda. Mano mana sauce machako gan ke chiemo, mano sauce machako go. Mano mana michako go. Chiembe nyithindo. To dong japolo no wonani chacha ichwa koda. Asene lo kana chao japolo. Jogi kothgira japolo te ma lich kaka lich. Godiochieng olem gotieno to mialo tho gitao gotieno. Dingena asepime ga. To ng'atni gini to joga pare. Ineno baba cha. Mano baba gi. Nobi kodegi. Adier. Diwacha di. Nobi kodegi. Diwacha di. Ng'ano king'iyo gang'ia timbegi. Opogore gi tembe dano achani yawa no ginto nanyuol gi dinga baba gi machoko gare baba gi gin gi dita baba gi machoko re makata japolo mawacho ni magi utega ng'ano riambo ga mago mana nying modwano tim kata nying japolo no mano dwaro bano en nying michiemo go oko japolo wadi yosiko mana ni Lesotho Zanzibar Uruguay mano aero kamchele Nyaka nikeli ka ingeda mana chire mokidhiye kiwuok ato ne dhi kadondo kachapata bandara ka ati dhi chiro ani dhi chiro yawa ginweti nono nyaka rateng nyako ma jabero moko nego beni okani aliao kama aol gibet out akuoke ot makibet inindo milokri koni wachako taketi kitembelena ani mos kigo achiel tago akwota kawuni wacho na wach poka nyero akanyero ni adi landi turwa kede turwa kakirwa karwa kawel namba 1 kundu gwen to tiende na kundu tiende ni nyaka gwen ka kundu gwen tigi gwen beach ta de igolo ko mago meki michamo mayo tinge kaka mage yer o mama ni donje e ot wa mora to gweno mokwongo donje odno mano mara obed tuon obed si kata obed ni owe nyithindo oko to donjo to mar nyithinde ni oko janya katkara seketo tai dar iwe jogi rangi mani chon piny chegni rum rangi mani chon ngimani adhi we ngimani ketho ne wach moro ni passport bedo ka fake passport king ne ineno picha mineno mari wentie kanyo idhi neno picha mzongo e mogino be mare kanyo picha mzongo to maro keto gi oko to mago kitero kata ka police ne ituwe ipani wanyalo go kodi dil madhi amaknani pero mano dil makoro ndidi asa donje ma samo dhi ywe kod yago chamo ganda to wan wasel gima dwa timo magi gik moko adwa dhi timo kasto wawuok kodi one by one katelo mbele ni to in katoka dogo chopo ni to wandiko statement ma clear kobiro tawe Video wacho apen benja ani yegi maber na wacho ndala undi gi gwen gangango godo tek kor awacho ndala biro tedo wacho ni biro tedo ka biro tedo adi tedo direct gimi dwaro timo mayo mano chora
Siku. Samane kia kanye ibiro kia kanye ka passport ana sela lai asiwote ginene asiwote ka police te police go nyisina ngi passport yudo ni moro ne passport in your house Ta beri passport ni kamera. mane winye gi map ni wacho la Ta beri simbi kamera. Baba reno gi live and direct na do ko bimone. Baba reno gi mate ko no te. Ngama dongeri ko no yudi. ya keno ya polno nego be na manakar ka na ka sacho ko na mono da ni sino wodi na gine jonjore ko jonjore go ni ka police pesa passport ala lot nega wanu bi Nenga magoy. Nenga goy. Kilo 26 ndo kilo ni 98. No abi nego asari ni movie in Uruguay no oko fight Uruguay no bionge yunye na kaka mintiere Uruguay yonge Aya ko poni Uruguay ko fight gi mon. Kaya tena donge chuti ni magoy. Kata changa chuti ni magoy dake dago. dake gogi ko so Uruguay okigo okucho kuoge and tax ni Uruguay okugogi inye in Kenya ukini Uruguay nyar mara kana biro dalawu neno wacha chiel wach mane baba unowacho niya oh my daughter it handsome it's san good botene nango we pimo wiya mano ka balo ni so wacho nango Ya wakana nasira agito sa ngwendo. Nyaka ni beautiful. Ko ya ni ansa. mano nuke nuruki babwa Hey. we tugo kora ya kata muona baba ngani dike muona Kiko ita mo jole tira ko ka mona yo na yawa. Ngini kiko ita biro da. ngeno ka ni babwa ni baba sana na Sa ko chandri yawa ko kiko ita biro ko ne ya vile na. ni waje champo na Mombasa champo nyer ngona Nyaje pola de to. ere pesa mane ingo umbe Gol pesa. pesa ni ingo mano monane ne ange 1 point something 1 point something ito joga pop na ito na 1.2 ginga mana something no ina di 1 point Anko yo ka socks ni. Ka socks mai. wote ya birogo eh wote ti birogo kone mi kete pesa kone mi kete pesa te odite mano ko ke kaya kate ko chwada serious ana ruai do sang na ruai ana ruai ba no sang outside koro gimo timuru sare an sani asede nyaka kuota marwa Lesotho Moise ni oh go back your document in your house that nigga can in your house the wife you marry the second wife you marry the agenda ne asara nilingale the first wife
Ya wali mokongo. Nangini ya. Nangini karfast nikiwinyo mana leo ni kariwinyo. Explain. Was not the first. Come on. Koka the second or hide. Na kenda msungu. Msungu na tikanye. Ler. Odong Zanzibar. Koro onge Lesotho onge Uruguay. But en Zanzibar. En Zanzibar. Koro na nonyisa na bia kende nya kumulate. Mondo. Na Indilando. Mondo documents kama kocha. Mondo ma kocha. Ko nyalo yudo. Koro documents ngama nyalo yudo. Containers. Nyara tengno nya yudo documents containers. Mana yudo nyakra tengno. Kora yudo nyaje chien. Nyaja chien ngalo ne moka dwa winjo. Wat ni nyanya sae marieji. Hey. Nyanya sae. Marieji. Nyanya sae. Muna twenda. Asarani. Muna. We pimo bia. Akado pimo luchi winjo. Kado. No kinango. Mzungu ni nae madwa ni mondo vidog idagodo. Ka isebet galama makoneni temoringi. To ginene. Akunyaka wangi gimana? Me agina. Me passport. Passport manango? We go ne headquarter Lesotho. In your house, obiogoli in your house. Second wife hide go, obiogoli. Ingi yango. Ya dia cakap dah kan tu gerak. Ango mingi ya? Well, lik mereka kurun balik ke win jama kota goya. Umi coba lik je nanya kata iwan. Toka rode, na dwa rode. Kutu apa nyaka wange? Mo bed galama ku. Wada ki wange ini dano kan maka London ni kan wang. Mu coba mana jangan ki wange. Itu bona mageri. Ukana mana mayen. To di tu macam macam luar kate. Mono ngena sara ni kare yamboga. Ya karate. An kurate. Asara ni digani. Anado. Asara ni de. Sita. Ade tu. Obi. Natinya adi. Be kabisa be okadwan.